Nyikwa Ramogi pak ruoth, erokamano ahinya kuom keto RamogiTV kaune wang' sae chenro mar DUOL manitiere kidienje ariyo. Mokwongo wang'isi mbaka mag gik mosebedo katimore piny ka. Mar ariyo wadonje bed piny mondo wago mbaka gi Honorable Martin Owino, ma en jaod bura Mandhiwa, kendo bende ne komiti mar thieth. Wadhi go mbaka e weche moko adek kende kama. Mokwongo en wach mar thieth ng'anyo ma lakteche madhi mbele sani. Neno ka counties moko osechako riembogi mondo ndik machielo. Nitiere wach mar fertilizer ma fake mano be wadhi go e mbaka. Mar adek wadhi go e kit somo mosebedo katimore. Wabogo kod mbaka e chenro mar ariyo. Wantiere ka ndigi Elizabeth Otieno Nyarugenya, manager loko marwa. Anto nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guo kocha pesa. Magi weche manyien mawango. Tunategemea hii barabara na kutegemea sasa imekatika kabisa. Ji 11 owito ngimagi kama kwan gi ok tin 1,900 odong' maonge kuonde dak bang' oula mapek manyo kel gi koth e counties buora ma pachoka. So far watu 8 wale waliokuwa ndani wote wameaka. Ji 14 otho e masira ariyo mag apaya motimore counties ma Kericho kod Nakuru. With the permission of the government, we are able to get some doctors from the region. That we have political leaders just for a time. But for doctors who are serving, your skills cannot be taken away. Lakteche podoniano gi ng'anyo margi madonjo odichieng' mar 27 ka ostende ma KU to chako ndiko lakteche mawuok e pinje maoko. Erokamano kuom keto RamogiTV kwa chaka ne weche mahinyo chuny ka endi ni ji 14 owito ngimagi e masiche ariyo mopogore counties ma Kericho kod Nakuru. E county ma Nakuru, nyamburko moro matin mar ng'ato owuon matiyo kaka mating'o jowuoth notuomore gi trailer e olalo ma Ngata Bridge kendo nego ji 7. E county ma Kericho, nyamburko kido mar Probox notuomore kod lori e gweng' maduka moja kendo weyo ji 7 kowito ngimagi. George Bati miwaler. E okinyi mar tich ariyo e olalo mangata e apaya ma Nakuru kadhi Eldoret. Ka emane nyamburko mane wuok Nakuru kadhi Kisii yude masira makoch mar apaya kendo ng'ado ngima ji 7 mane gino chopo wuoth gi Kisii. Kama ilikuwa na spidi ya juu sana ili kaweza kupata wenzetu walipotoka town wakielekea Kisii hawakuweka kutarajia kuwa watapata kitu kama hii. Tumekuwa na msangao sana, tumestuka na wengi tumekuwa tukitetemeka tukijaribu ile njia ambaye kwamba ni njia gani tuweza kuwasaidia. Dai ni msimu wa mvua, manake miguu hata kama iko ni mpya inaweza kuteresha. Ler mawuok mobila koni nyamburko ne otumoreri gi trailer mane temo kalo nyamburko machielo kane pogi tuomo lori moro mane ni apaya no magidiro e gengapaya. Ilikuwa katika accelerating lane na lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision na hiyo gari ya abiria. Hiyo trailer ikapata lori ingine ambayo mnaweza kuiona hapa nyuma ambayo pia ilikongwa na kuwekwa ndani. So far hatujapata driver wa trailer na driver wa lori na hatujui hali yao ilivyo. E kindi joma ne owito ngimagi oting'o nyithindo 3 kod joma dongo 4 koting'o dereba kod owadgi mane gitiyogo e nyamburko no mane dhi Kisii. Katika hali ya dunia hii yetu ya Kenya vile imeharibika, mtoto akishamaliza shule anaanza kwa njia ya madawa ya kulevya. Akaona wacha amchukue waendage naye kama tandiboi. Hata tuko tumeongea naye kitu saa 9 ati ninaondoka. Sasa huyo kijana ilikuwa apite kwangu achukue mgeni mwingine. Sasa sisi tunapiga simu hatupati mtu. Tunapiga simu hatupati mtu. Saa 11 tunapigia simu wamepata ajali. E masira machielo e kar chiro maduka moja e county ma Kericho ngima ji 7 mamoko bende ne ong'adore apoya bang' nyamburko kido mar Probox mane giidho tumore gi trailer e kinde mano temo goyo kona moro ma idendo ni U-turn kano tume mochotgi diere. All of a sudden Probox ikaenda mbele alafu trailer ikakuja, they had head-on collision. And then the Probox was being cut into 2. We've managed to count like 7 bodies, and we managed to take 1 survivor to the hospital. Kakoro ganda medo wito ngimagi e masiche mag apaya e piny mopogore opogore pachoka.
Penjo medore wi gima diponi kelo masechego ka bende migepe mag sirikal kore kwayo mondo keto kenge mag neno ni jopiny ngimagi ok omedo ng'adore e kinde mag idho nyamburko gi geno mar chopo wuodhgi. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni riwruok mar Red Cross oyango ni ji maromo 11 osewito ngimagi kaluwore gi koth mapek manochwe e thoth gwenge mapacho ka otieno mar wuok tich kendo weyo oganda buora gi midhiero bang' kuondegi mag jot ni pi oula oywero. Jowuoth 51 manoidho bas moro bende nyotony e lak tho bang' oula mapek ywero basno manowuok Garissa kadhi Nairobi otieno manyoro. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. Sa 5:30 otieno mar wuok tich, jowuoth 51 nyoidho bas mar Umma Express manoriko dhi e boma ma Nairobi kawuok Garissa. Kata kamano, kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe thoth gwenge mapacho ka, wuoth no bare bang' oula mapek noywero bas no e lalo moro e alwora mar aora Matana. Ka kuom hawi maber, giduto ne gitony e lak tho. All the 51 passengers, including the crews, have been safely evacuated. We can confirm that. We are now awaiting to remove the bus from the waters. The plans are underway. We have accounted for all the passengers that were in the bus. Tukachukua kamba, nikaogelea mimi na wenzangu, tukafika hapo. Hiyo kamba ndio tumesaidia wao kutoa watu juu ya basi. Komanda mar obila ma Tana River Alindiema oyango wachni kolero ni derep bas no moyangi kaka Hassan Ragi no nano ni nyaka to ng'adi olalono. Kata bang' derepe mamoko nokwere kalore ni pino no osemedore gi mita 50 oko marapaya. Unfortunately, the driver was cautioned yesterday night by other drivers. He risked driving through the flooded section. E county Manarok, lo no senyore gweng ma Oldo Nyongiro sa 9 otieno kendo nego ji 4 maya e familia achiel kalore gi koth mapek manogo gwengego otieno manyoro. Koth makamano bende no kelo kethruok e sen stima ma Ololunga kendo rocho chenro mar keyo pi ne oganda alorono bang' aora ma Ewasunyiro pong' mobarore kendo ketho cham mar jodak makono. Chakula imebebwa kingi sana, mahindi, maragwe na hata ngano. Stima tuko nayo hapa na ni ile ya 3 phase, na ikishikwa na maji pengine hata italete watu kuangamia kwa hiyo stima. This water supply is serving around 15,000 people, including students in institutions at secondaries, primaries. Matemore kinde ma jodak e gweng' ma Yambumbu manyo ringre jago moro ma jahigni 30 mane olo ywero nyoro e kinde mano ng'ado aora Athi kanyaka sani ringre ne pok oyudi. Duol marango weche mag gedo mag apaya e pacho ka Kenha oloro apaya maya Garissa kadhi Nairobi kama kuom peini manoywer gi koth mar El Nino machalo kaka mano ma Garissa kadhi Mombasa e alwora ma Bilbil kod Charidende bende koro ketie nyong'ong'. Migao mararita kod duol makedo kod midhiero e pacho ka ondiko ne commissioners ma counties Malamu, Garissa kod Tana River kagolo milome ni ya motisi ni 7 Forks Dam kidek muomo e kinde ma koth mapek osebedo ka chwe alwora mar God Kenya, Abedea kod gode manyambene makoro kelo medruok e kimo mar pi e yeunigo. Milome no dwaro ni chak daro ganda modak kuonde ma oula nyalo muomoe kendo jopiny omed beda kicha. Duol mar Red Cross oyango ni nyaka sechege ji 11 oseyangi ni owito ngimagi. Ji 3,874 osedo midhiero mapek. Ji 1,110 odong' ma onge kuonde jot. Ji 55 oresi ka ji 3 noyudo hinyruok e county ma Nairobi kaluwore gi koth mapek no. Kenya Red Cross jojo piny mondo beda kicha e kinde ma koth mapek medo chwe pacho kaka counties ma Nairobi, Kirinyaga, Turkana, Machakos, Marsabit, Kisumu, Busia, Tana River kod county ma Taita Taveta to midhiero mar koth makamano osemero. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho osechako ndiko lakteche mawuok e pinje maoko mondo konye thieth mar kansa e kinde mang'anyo mar lakteche ni odiechieng' mar 27. Sirikal nochung' ni winjruok mar 2017 ok nyal ketie tim. Hospital kaka Kenyatta Teaching and Referral to osechako ndiko lakteche 3 mawuok e piny mar Ethiopia. Kaka Judith Omondi leronwa, lakteche ne obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kaka wuono kendo giramo mar dhi nyime gi ng'anyono juma manyien nyaka sirikal winj ywak margi. Githume gari maduong' lakteche boriwruok mar KMPDU, clinical officers kod moko kuom nurses obago kendo ng'anyo e boma ma Nairobi.
gi otese ma oting'o andika mar gik ma gidwaro en wuoth mar kwan mathoth mar ji ma odwaro chore nikech rowere moko mag apiko ma gikone obila ne odiyo. Gi wach achiel, We will protect the profession with blood. ibiro kedo nyaka giko. Ka piny owacho kokalo kuom jawach Isaac Mwaura to pod onyono piny ni ok ginichop kare winjruok mar higa 2017. The government is extremely surprised that the doctors continue to strike. 2017 was signed under duress. It is unimplementable whatsoever, going forward. And that is what the president has said. Weche mari riwruogno owito mabor. The CBA was signed in 2017, to which has paid doctor interns for the last 7 years must be protected. That we have political leaders just for a time. But for doctors who are serving, your skills cannot be taken away. This is the fight of our lives. Fight of our lives. Give us liberty or give us the bullet. Liberty or the bullet. E kinde mang'anyo e dhi nyime, moko kuom ute thieth kama oting'o Kenyatta Teaching and Referral Hospital osechako ndiko lakteche mawuokie pinje maoko, kama Kenya bende gisechako miyo barupe magologie tich. Some had started chemo, and then our doctors went on strike. So actually, with the permission of the government, we were able to get some doctors from the region, clinical oncologists, and those are the doctors who have joined us since Monday and have been seeing our patients. That is why we have some from Ethiopia. Of course, they had to be registered by the regulator, and we are still talking to others. Tim mamoko kuom jood bura e bor riwruok mar Azimio la Umoja okwedo kendo singo jiwo lakteche ng'anyo. That minister is not capable of holding that position. I support this, and even our party and our coalition Azimio will support this. And if this is not stopped, we are going to join you in street demos. Juma Manyien gi chano bago ng'anyo ma oriwo riwruoge duto mag thieth e odiechienge ariyo, tich ariyo kod tich ang'wen, ka riwruoge mamoko kaka nutritionists, public health officers kod dentists bende chako ng'anyo bang' ndalo 7. Judith Omondi, Ramogi TV. Josiah Kariuki, ma en jaohala ma itudo kod uso ne jopur mbolea mabandia, kawuono ne ochopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne pur kendo yanga dieri ni gima osebedo ka uso ne jopur ok en mbolea ma kawaida, to en kit mbolea miluongo ni silica. Komiti no noketo Kariuki e tago maliet mondo ler gima omiyo osebedo ka uso ne jopur kit mbolea mar silica e kinde mane okwayo bad migawo mar KEBS thuolo mar uso mbolea ma kawaida. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. Josiah Kariuki, jaohala mitudo kod uso ne jopur mbolea mabandia, ochopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag pur. That the evidence I shall give before the committee on the matter and that these considerations shall be the truth. Kaka ranyisi mar miyo Kariuki siem ewi gima ochime, jakom komiti mar od bura mochung' ne pur Dr. John Mutunga otamo kinde magiloso kendo buogo mar thicho gi oko. We're not going to allow you to start arguing things out here. He is the one we invited. He has to answer the questions. When you go to court, you can... Bang' lero nonro mare, Kariuki oyudore e kona madiny, kendo yeni en adiera ni mbolea mosebedo ka uso ne jopur ok en mbolea mapile, ka owacho ni osebedo ka uso kit mbolea midendo ni silica. We have yourself taking to KEBS and you're telling us the product you've taken to KEBS and you'll find it an organic fertilizer. Is what you have been distributing an organic fertilizer or silica-based fertilizer? Silica-based fertilizer. Dr. Mutunga kod jokanyo mag komiti mar pur oketo Kariuki e mbero maliet mar yango kit mbolea mane okwayo bad migawo mar KEBS mondo omiye thuolo mar uso e pacho kae. The point is there is no mention of silica in all. Silica is mentioned in this choreographed report which you have brought us here today, which is an attempt to try and transform your fertilizer into silica because you went to the internet and they found that there is a possibility that silica can be useful
in the context that you explained here, containing water around the roots, which is not true. So, Mr. Kariuki, I put it to you that you are lying to us again. Kariuki omedo chwero luya bang' yangore ne ochwalo weche mag miriambo ne bad migawo mar KEBS e kwayo mare mar yudo thuolo mar uso mbolea. Kariuki ne onyiso KEBS ni kambi mare ne osechiwo koke ogirimiti kod kambi mar African Diatomite mar uso mbolea e logi gino ma obok mage oyango ni en miriambo. Note the date of this agreement? Yes, I did. It is when? It was on November because why we had the agreement. Excuse me. Sorry. You know the date of the agreement? Yes, I do. Did you tell this committee that you already had an agreement before you could sell any product? Can you answer me? Yes, I can. So you lied to the committee on oath? No, I didn't lie to the committee. What happened was I had a contract, but it wasn't signed. It was signed by then. Mr. Kariuki, did you come to joke with us here? Are you joking with us or are you serious? No wonder you have carried these ladies and gentlemen who could be doing their work. Kata kamano, okinde mage Dunstan Omari kod Cliff Ombeta oseyo Dr. Mutunga kuom yiengore nyakonchiel. Kariuki bende dhi chopo e nyim od bura mar Senate chieng' tich ang'wen jumani e kinde ma okwach kich bende dhi nyime kotimo nonro e wi mibadhi makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olanda yanga ni odiochieng' ma kiny ma en tich adek dhi bedo odiochieng' yueyo ka oganda ma jo Kenya riwore kanyakla mar dhialo nyasi mar Eid al-Fitr gi joyie mag din Islam. Ma endi timore ka jatend piny Kenya William Ruto nobago romo gi oganda ma jo Islam mar ringo odiochieng' iftar e kar jot mare ma en e boma ma Nairobi ka endi odhiambo manyoro. Ruto ne oyango ni e bwo dweche 16 kende jo Kenya maromo milion 7 oseyudo kony e chenro mar Hustler Fund. Komedo ni riwo chenro mar omenda no mondo odonjre kod mar Sharia law biro neno ni nitiere kony e riwruok mar omenda e pacho kaendi. Komedo ni gibiro loko lai mag omenda mag sirikal mondo odonjre kod chike mag din mar Islam. Prayers are so important. And whatever you can do also as diplomats from the Muslim faith, please put your best foot forward so that we can have peace in all these regions and conflict can come to an end and we can live and get our children to school. For the first time in the last 1.5 years, ndio usalama wa Kenya umedumishwa na njia sawasawa. Hakuna robbery with violence, hakuna burglary, hakuna terrorism. Sasa kila mtu afanya biashara na biashara ziendelee kupanuka kwa sababu ya hali nzuri ya usalama. Kwa maneno ya ndugu zetu wa Nubi, ni kweli they have not been gazetted as a community in Kenya, lakini at the moment hata wakienda kuchukua ID they are already identified as a community with the national IDs. But I think it is good to complete that process and gazetted formally. Vile the financial product has been packaged. Not many Muslims can participate. It is the first time I am receiving that request, and I want to guarantee that I will process that request. Ili Hustler Fund pia iwe na Sharia compliant component. Wadhi yu moro machuku dugo tupudwan weche manyien mobro kelo iri kata ari adek auchiel nono ne kuoro ote maru ka endi Trevor ma endi upcoming MCA Masigomre Ward mong'ere kaka Kamlesh Marasango. Ramogi TV winjore maber kabisa mos na osiepena kaka Steven Osuga, Honorable Andrew Mwende, Mr. Wamaya Charles, kachiel gi mama wa Sara Ochieng, awuoro masira matimre a peini. Ramogi TV ma endi Bernard Okeyo Samaki kan nyora kadem. Trevor wan bende oulo sechako chapo e gwenge wa kaendi mag nyora gi Kabuto. Alright, ma endi an Nyaringa Alfred Oluoch. Awinjo Ramogi TV maler kan sori karungu kod wadwa Hesbon aoko ma Nyaringa. Sirikal ong'iye wach mag apaya mapacho kaendi. Makamu owacho ni amimo piny imanyo kiling ok mi. Koro wandai nyaka many mana party leader. Okay?
mano makamu kani Kisumo kanye endo waneno kumedoro tiwari adeka uchiel nono wabro gidhi mbele gi mbaka ni bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Skiza chapa, ushinde. Beatrice Square you Otuya. Elfu 50 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni na wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakunywe chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune *4 87 *3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Skiza chapa, ushinde. Mayango Tarkash, barupa mar wetich, mak mana botiyo kodi. Asebedo katiyo kodi kuom higni mang'eny, to kendo atiyo gi chuny achiel. Adwa singoni kawuono ni an abotiyo kodi gi chuny achiel nyaka chieng' Sarapiet Sengel. Inibiro chulo kuom gimoro amora ma initimo kae gudi. Iketho mon ma nitie e odni. Koro odwadhi kanye? Odwadhi dak kanye? Nyithindogo machamo ang'o? Be ong'eyo gima timo adier? Airtel 4G, my friend. Oxygen. Make Jumbo smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi Weche, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en Russia grass to ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mara ng'ato ng'eyo pokore but mari manyasayo wiye nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni RamogiTV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e RamogiTV. Kendo ni gavana Masiaya James Orengo koro jiwo jopuonj mondo ti kod thoth margi chwalo ajenda mar neno ni gibedo gi jokanyo magi e DUOL mondiko jopuonj e tich miluongo ni TSC. Wacho ni ratiro mar jopuonj inyalo e yo makare kapo ni gin kod jokanyo magi e TSC. Oloso e romo mar jopuonj madongo mag skunde primary mochakore Siaya kendo medo jiwo gi mondo giti kod ng'eny margi sundo sirikal mar Kenya Kwanza ichopo dwachgi. It's still wrong to have a teacher service commission in the constitution but with no representation from the teachers. Teachers should be in the teacher service commission. And the reason why I'm saying so, practicing lawyers elect representatives to the Judicial Service Commission. In the Parliamentary Service Commission, which is supposed to look after members of parliament sit in that commission. So I hope that in this journey, never give up until in the Teacher Service Commission, there is not a retired teacher, but a teacher in service sitting in the commission. Otherwise,
hao watu wataendelea kusema hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna pesa. When it comes to teachers hakuna pesa. Lakini kama kuna mambo mengine kuna pesa. Tend County ma Kisumo ochako chenro mar ndikruok mar joboda boda kaka jokanyo mabiro solo usuru mar siling 300 dwe ka dwe kata siling 10 odiechieng' ka odiechieng' e county no. Maendi en chenro magiyango ni negikale iko omenda mar 2023 nyaka 2024 bang' lalruok kod jotend grube mag joboda boda ka gilero ni usuru no biro miyo gi yot e chwalo tije ne joboda boda. To kata obedo ni joboda boda orwako wachno, giyango ni pod ok gine ka Tend County oketo kenge makare mar choko usuru no. Border sector has got over 12,000 members in this county. We've had meetings with them starting last year in October, November, where we've met their sub-county leadership. Then we met their ward leadership, and then we also met their county leadership. In those, they told us that one of the reasons why they've not been contributing towards this county is because they felt that 500 a month still quite high based on the living. Through that consultation and stakeholder meeting, we agreed to reduce that figure to 300 as a start, and we passed it through the Assembly during our finance bill of last year of 2024. Pesani obimondo konywa mondo services magwa wang'eyo ni achiel kuom gigo ma joboda boda benefit from. Joboda boda nyalo yudo accident gidhi hospital, kidhi kata Russia kacha Jaramogi Oginga Odinga kata Kisumu County Referral Hospital, biro ka nitie ji mang'eny moyudo accident mag boda boda. Ko ginyal dhi hospitande wago biro ni ok nyal kony ngimagi. Over pesa moingo milion 100 ne en ang'o mwanyalo temo mondo wan bende kaka county wamed timo negi. Plan mar county nitiere go to kane karach nikech onego bed ni county dongre na through revenue. Barado ma penjo marach ni sama pikipiki no sebedo registered kaka koro chulo county ushuru. Kata kama mambo ya chetu ya paybook. Weche mag ohala kapok ochopo kanyo to ora otu ari adek auchiel nono ne kaka nyalo yudowa mondo mi wayud kaka waigo mbaka. Wadhi go mbaka gi Honorable Martin Owino, men jaod bura Ndhewa kendo en achiel kuom joma nie komiti mar thieth. Wadhi go mbaka mar wach mar ng'anyo mar lakteche ni. Waneno ka kuonde moko osechako ndiko ji mopogore opogore, openje ni to en wach mani kare koso oyo. Manang nogo mbaka chenro kidienyo mar 2 mar DUOL. To sani to piny owacho mar kaunti mar Migori ojiwo jopur mondo were kod puro ndawa kendo donjo e pur mar oganda. Piny owacho mar chiwo kodhi mag oganda ne jopur wego ka jojua. Higni nyaka piny owacho mar kaunti mar Food Agriculture Organization mar World Organization mar tieko pur mar ndawa e kaunti ma Migori kendo motisi kaka free tobacco. E higa mar 2021, kwan jopur maromo 330 e kaunti ma Migori ne oweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mar oganda ma ong'ere kanyo e buchene. Geno ni pur mar ndawa ma iteno kod midhieche mathoth. Wan gi farmer groups mwaromogo joma puro ndawa ka wanyiso gi ber mar alternative cash crop. Ndawa ni onengo ji oaye en mani ji ok ong'eyo lokruok chando ga dhano orach gadieri nikech mokwongo chiche pesa budho ka obi. Sani nitie jopur pod puro ndawa to ahinya e gwego mag Siboche sab-kod Mauriri. Penjo maduong' en ni bende chenro ni e yo mar chopo lek. Michael Midwa en apisa maduong' e migawo mar pur e kaunti ma Migori. Moko noluor negi dhi mbele gi puro tobacco. Japur ndawa ini hatari moloyo kata ng'ama ywayo ndawa to nikech namba 1 chemicals mitiyogo kode, namba 2 nicotine mano ma wuon manie ndawa. E kinde nondo marwa ne wayango nitiere jopur mane oweyo pur mar ndawa kendo donjo e pur mar oganda ka nyaka sani gido nengo maber. Gilbert Ombok mayudo gwego mag Siany e sab-kondo ma Suna West wacho ni nengo mar oganda ber moloyo mar ndawa. Eka ariyo ni wayudo ni pa eka ayudo gimoro ogunia 8
kolose maber onyalo dhi kata nyaka 10. To kawa use chiche en gi chiro en kod pesa maber kabisa. Number 1 iyudo ni oganda sani e chiro gorogoro en siling 500. Ka in gi gunia achiel ne ni gunia no en 20,000. Obok wacho ni kinde mane opuro ndawa ne en kaachiel kod familia mare ne gikalo e midhieche mathoth ma oting'o tuoche. Madhara mar ndawa ne en tuo mar isikifuolo. Dendi bende ogwa chalo mana dier ng'e gwal. And it's very rough. Kich tije mitimo ka chemicals mimulo gi lweti kane. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni higani gidhi miyo jopur kothego mag oganda mar jiwo chendoni ma Free Tobacco Farm. Wasetimo order mar tons 10 meg beans. Mwarito deliver this supplement go ma waseyudo from the donor partners. E tielo mokwongo mar pur mar oganda e bwo chendoni manotimore higa mar 2021, jopur marom 330 ne okayo oganda marom tons 134 ma nengogi romo $13.1 million. George Juma, Ramogi TV, Migori. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Sapki, Kundali Bagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for unlimited entertainment. Watch all day. The Viusasa Data Pass. Rico way to go. Mangi morgi mochwere. Beach ne chenro mar nyarko chia. Kendo we kinde mag moro nyiero e yath maber moloyo. Nyarko chia Tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. My friend, Nikama Oxygen. Make Chagua smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel. Watiga ni weche mag tuke ni Arsenal masani kuro tele league mar EPL dhi rado gi Bayern Munich e quarter final.